Ndakorom ga jong dakika en prangwen kod ariyo tok sa achiel mar okinyi kamoro moro mintiere arwakini machiegni e twak mokwongo e chenro mar opiny mos odiochieng' makawuono twak wabedo godo modeko kaluwore kod mago mok nyal geng'o. Kiny makawuono ber kolose kotenre kod midhusi mar korona. Dibed ni nitiere kaka midhusi mar korona duogo e pacho kaendi. Man kaluwore gi kwan mabende wasebedo kata mana kwan neno nonro mabende nitiere subtende ni nitiere moko kuom jotuo mabende chopo kacha ka nitiere gi breathing problems. Gintiere kod achiedh nade mano mar yweyo. En mana ni jatend migawo mochung' ne weche mag thieth e pacho kaendi mano Susan Akumicha. Odiochieng' manyoro nowacho ni onge midhusi mar korona mabende osebedo ka landore kata mana kere pacho ka. Kowacho ni nitiere mana thung'a moro mabende osebedo ka dhi nyime. Kena thung'a no be oseyudi Nyakorom Gajwang'. Mane thor wach mabende wadwaro bedo kwa lose mar mondo mi beda kecha kata po nono nitiere korona kata onge ber mar mondo mi waparnu nikech pile ka pile wawacho ni nyaka bed ni wayude na puonj to puonj makama wayudo kuom jolonyo. Kiny makawuono antiere ka gi wuod luo mosoma kenda aluonge ni daktari kosa aluonge ni ngire Ottoman Adel arwakini machiegni aluonge ni Dr. Professor Ottoman Adel machiegni mos jopiny. Ero kamano Jill amoso jokanyanam no kweuru duto amora ahinya machopo ka kendo wadhi puonjore maber. Nyinga en Professor Dr. Adel Ottoman. Yes. Atiyo Homa Bay County. I'm actually a public health virologist and consulting in the health systems management also. Erokamano inya Ottoman. Koro tina luonge ni Professor Dr. Ottoman Adel. Erokamano inya kuom bire studio county mano ma Kisumu. Mana kwa chako wach mar landruok mar corona ni akeni di wach yango kaka jalonye weche mag thieth nikech bende ageni lonya e weche mago mag kute makere mano virologist gi dongere. Erokamano Jill au kamoro kudho kae for the last 2 months now, thuolo maromo dweche ariyo, au kamarach kabisa, ma osebuogo ji ahinya kendo inyalo we ni en korona nikech pogruok ne onge kaluwore gi ranyisi mawuok kuom ng'ano mogamo yamo ailano. To antiere kae mondo kawuono wapuonjre uru pamoja ni korona ne nitiere ndalo cha manoyudi tarik 31 dwe mar 12 2019 piny mar Wuhan China City kocha to nobiro nyaka Kenya ka nobiro tarik 28 dwe mar 2 2020 nyaka chieng'no nyaka kawuono waluor ni kathung'a maracho maki to mita mano nyalo bedo korona. To antiere ka mondo awachi ni nonro mose tim kendo kata kwa ng'eyo migawo mar thieth ma Kenya ka gise wacho ni pokoyud wach ma athung'a mantie sani ni pokoyud ko otudore gi korona yo mora mora. Koro antiere ka mondo abinda wach ne jopiny ni adier ok en korona, en gima waluongo ni influenza A ma en type moro miluongo ni H3N2 variant. Mano yamo makudho no ene mokosa thung'a no pile ago monda wachi ni influenza ni ok en gima okuongo biro kawuono, oja biro ga. Kwa nyalo paro ndalo moro nwa winjo gimoro maniluongo ni athung'a mar gwen. Chieng' moro bende nwa winjo athung'a mar anguro. Aya koro mane lined no mane lined no moae. Koro kadhi mbele tabro nyiso jothurwa gimomiyo mago timore, gimomiyo maka wuono nitie to gimomiyo maka bende nitiere. Erokamano ahinya. To kara mana daktari kan kaka kiselero maler makamano pogruok mane mabende nitiere kind korona kanyakla kod influenza A mabende wacho ranyisi gine mane nikech wachal mana waneno mana ka ranyisi chal kamana kamago mag korona. Erokamano Jill, you are right. In gadier kabisa iwacho makare akapo kadhie pogruok yena monda wach chal mantie corona to gi COVID-19 to gi influenza A gichalre kuom ranyisi mag tuo.
ng'ama oyudo corona kata ng'ama oyudo influenza A, gik bibiro nwang'o mokwongo tik en wich bar. Koro wich bar nitiere corona kendo nitiere influenza kae bende. Mar ariyo en fuolo, ibiro yude corona kendo ibiro yude influenza bende. Mar adek en temperature kata fever madhi malo kata chills bende biro bedo, ng'ato iwinjo ka dende yukni bende nigi koyo, dende nigi liet kamano mokalo degree 38. Machielo ibiro yudo ka duonde nigi sore throat kata duonde ok clear kendo nigi rem moro matin. Machielo nyalo yudo ka ng'ato nyalo bedo gi diarrhea. Seche moko bende nyalo yudo ka iye ema ok okwe maber, iye nitie gi yukni moko. Seche moko bende ibiro yudo ka ng'ato nigi running nose kata modinre, stuffy nose. Seche machielo bende onyalo dhi mo ogeng' nyaka ng'wechi, koro in gi difficulty breathing kata shortness of breath. But kiwe mano, ka koro gino dhi bedo complicated, tinwang'o ka influenza kae nyalo kelo ni pneumonia, to corona bende nyalo kelo ni pneumonia. To kendo ibiro yudo ka ng'ato nyalo bedo gi gima iluongo ni asthma chande, onyalo cause asthmatic attack. To bende onyalo kelo ni kata mana cardiac attack kata heart attack, nikech seche ma muya koro ok dhi e system mar dhano maber, ting'e ni organs duto te bedo affected, nikech muya kadhi to oxygen wayudo te ma support various organs e tich magitimo. Koro ibiro nwang'o ka organs go bende bedo gi shida. Seche moko ibiro nwang'o ka ng'ato nigi anyalo wacho ni tiredness moro mok ong'eyo kumwae, fatigue. Kaso ng'ato be nyalo bedo gi dhok marach, iyudo ma ka dhogi rach ionge appetite. Mago nitiere kuondego. Kasto king'iyo corona, tibiro nwang'o ka ng'ato nyalo bedo gi rashes. But these rashes are not very common korka influenza ku, but onyalo bedo. Koro mago gik bawacho ni gik machalre. Koro king'iyo korka science go, to kinyal pogo ni to ma en corona koso ma en the influenza A, H3N2 no. Gino miyo luoro mantie en luoro makare. Koro wantie ka mondo wach ni ok en corona, mae wan mantie. Koro wadhi e pogruok gi. Mokwongo, corona ikelo gi gimiluongo ni coronavirus. To influenza A disease ikelo gi influenza A virus. Koro gin gipogore. Gimomiyo gipogore en ni coronavirus wuok e anyuola miluongo ni Ottomyxoviridae gel. Ottomyxoviridae mane family Ottomyxoviridae ni en a Greek word. Myxo king'eyo to Greek ne luongo ne luongo mucus ni myxa. Koro othono tiende ni virus makelo bedo gi mucus e Koro kamano kaka nying no noa. Koro mano family mar joka influenza A ninde. Iluongo ni Ottomyxoviridae. Lakini corona wuok e family miluongo ni Coronaviridae kocha. Koro family gi opogore, kamano kaka gibarre. Koro kibiro piny, tibiro yudo ka nitiere timbe moko mopogore. Achiel, corona en obiro mako ng'ata kendo en very serious kuom ng'ata. But gima lich mago mondo awach mar pogruok, en ni corona nyalo spread much faster than influenza A ni. Transmission ne dhi piyo. Koro king'iyo tibiro yudo ka corona bende kata ng'at ma pok ogolo signs nyalo miye ng'ama chielo. Gite ginyalo spread kuom ng'ato oae ng'ato to dhi ng'ato. To bende yiena mondo awach ni tuoche ariyo gite ok gin originally from man.
giwuoga kuom gik machal kaka mammals, to gi birds. Right, last time nwawacho ni corona wuok e bat. Bat cha gidholuo waluongo no liktiga. But influenza to wuok e joka winy kabisa ng'enyne. To gi anguro masewacho ka. But koro ibro yudo ni achiel o spread quickly mano COVID-19 to mar ariyo ng'at manyalo chiwe ne ng'ama chielo e COVID-19 nyalo chiwe kata onge signs mora mora. Mano koro wuoye pogruok. But kidhie korka influenza kocha to ng'ato nyaka bed no se express signs gi mondi koko nyalo miye ng'ama chielo. Mano pogruok mar ariyo. Pogruok mar adek en ni ng'ama ogamo tuo kata ogamo virus mar influenza onyalo chiwe within just one day ne ng'ama chielo signs ge osechako wuok. To COVID-19 to yware. Koro in influenza wawacho ni a sudden onset of symptoms. To daktari mane malandore mapiyo? Nikech nitiere kendo bende malandore mapiyo ma sewacho ni en COVID-19 cha. Transmissibility mare. Eno spread piyo kabisa nikech ineno ka o spread kata ng'ato onge signs to ng'ato segame to onyalo shade the virus to another person. But influenza to nyaka ng'ato kuong bed gi wich bar signs go ibiro yudo ka kuongo wuok, but giwuok piyo. Kanyo be kama pogruok nitie. Kanu gamo corona kawuono to ng'ato gamo influenza kawuono to ja influenza ni digolo signs ge piyo mopogore gi ng'amo gamo corona. But ibiro yudo ka ng'amo gamo corona onyalo miyo ng'ama chielo corona kapok ogolo signs, but ng'ama nigi influenza to ok nyal miyo ng'ato nyaka signs go chakre. To signs ge chakore mapema one day. To corona to nyaka di kata mana up to 5 up to 14 days. Ema kore kokinwa ka ng'ato chako bedo gi symptoms. Kuonde go mago kuonde pogruok mantiere. Pogruok makamano wawinjo to bende wawinjo yo makare. En mana ni midhusi mar corona bende landruok mare kaka iwacho ni landre mapiyo. En mana ni flu bende samoro kata mana ka ng'ato nitiere gathung'a iwinjo kata mana ka ji ok dwa kata mana bedo machiegni kode kaluwore kod landruok mano mar midhusi mar corona makamano. En mana ni flu makama kanawinjo ka jatend migawo mochung' ne weche mag thieth na loso odiochieng' manyoro kotenre kod athung'a ma bende osebedo kalandore. Wacho ni athung'a makama osebedo kalandore nikech cold season. Dibed ni kaluwore kod walony mago mag thieth mane wach mabende timore. To kawinjo ni jatend migawo kaka noloso monde mar mondo mi wawinj adier mar wach mabende nowacho. From our surveillance, from our sampling around the 8 hospitals, we do not have an upsurge of COVID yet that we can report to the country and tell them to take corrective action. However, it is only good that we protect ourselves even from this flu. One, we have a flu vaccine that can be given at most medical health facility. You'll be able to access a flu vaccine. But in the event a Kenyan has flu symptoms which do not go away in a few days, they should present themselves to a health facility so that they get checked out. But as a ministry, we are encouraging Kenyans, should you have a flu, please protect yourself. Wear your mask. Sanitize your hands. Wash hands with the soap and water, and avoid touching your mouth, nose areas, because the flu virus normally gets transmitted through that. Ramogi mano jatend migawo mochung' ne weche mag thieth e pacho kaendi Susan na kumicha mabende olutieno manyoro noloso kod oganda ma pacho kaendi nikech kata mana nwaneno gazet odiochieng' manyoro ka bende ntiere iwacho ni ntiere landruok mano mar midhusi mar corona nochuno migawo mochung' ne weche mag thieth mar mondo mi owuog oko ayanga. Koro nitiere weche mabende apani jatend migawo owuoye manyakwa lose malong'o Ottoman. Achiel kuomgi en yore mabende wanyalo geng'ore godo. Bende flu vaccine, daktari biro bedo kinyiso wach mar flu vaccine. Athung'a kintiere godo vaccine mabende nyalo bedo kiyudo. Mano wach mabende kwasebedo kwa yuda ahinya. Kanyakla kod jogo eko mabende ntiere gi ranyisi maket kod mani kichok inyal ng'e ni mane ber kidhi e ute mag thieth. Wachaka nena gi flu vaccine.
Erokamano Jill. Minister owacho kare kendo kanye kama wadwa ni mondo washwago Kenyans ni corona to onge. To poko yude, but ago mondo anuo kendo ni flu ni biro kinde ka kinde. Obiro biro kinde ka kinde kendo kata kako biro sane ni wang'e no biro chako duogo. Obiro subside, yes, but obiro chako duogo. Koro kapoka alero kanya ahinya ki penja wach mar vaccine, yes, flu gi moro gibiro ga one ge vaccines facilities kendo wa advise ne ng'ano motemo nyiso ranyisi makwano ka, to kik ibed mana kendi kamoro kata ok idwa dhi e facility nikech onyalo wasen, especially yago mondo awach ni jogo ma ikgi 65 kadhi mbele, mago jok ma are very much at high risk, to gi nyithindo matindo ma ikgi thin na bich gin bende gin at very high risk. Kaeto wantiere gi jogo man gi what we call underlying conditions, tiere ni gin gi tuoche mamoko machal kaka blood pressure, machal kaka asthma, machal kaka gi kaka ma tuoche ailago, chronic diseases. Koro jo ailago ka tuo ni omako to onyalo di mapiyo kabisa. To yena bende mondo awachi ni tuo ni nyalo bende kelo tho mana kaka corona bende. Omiyo kiki kawe mayota ahinya ni wan jo Afrika. Ing'e ni pile Jill, jo Afrika iwacho ga notegno nigi tek, ing'e ni mzungu ka ni gato ng'ato ng'wech odhi osiptal odhi e ward, to jo Afrika to wacho ni dhiang' tho gi lume dhoge, en mana thung'a mana rumo, en mana thung'a to obiro maru. Koro kik wakawe ma tin kamano nikech you might not know. Koro idhi e facility. Koro Jill, gima temo wacho vaccines nitiere kaka waziri owacho, mano sawa. But ago mondo awachi ni nyaka wang'e ni nitiere process moro mwaluongo ni antigenic shift to gi antigenic drift. Maa ema kelo outbreaks mwanenogi. Koro inwang'o ka winter mokalo cha ne nitiere variant machielo. Ka winter moro biro to another variant biro. Kaka koro ineno influenza A ni. Ottoman kachacha gintiere ga family no nitie gi members 4. To remember awuoyo mane A nikech influenza B bende nitie, C bende nitie, D bende nitiere, but mago are mild. Koro A ni ema lich, en emo affect ga man kabisa. To en bende emo loko kite mapiyo kabisa. Koro loko kite no ikelo gi antigenic drift to gi antigenic shift, gi mutate, entiere gi ragwarge moko momakore godo human cell. Koro olokore kech kanye mobede attacked gi vaccine attach kuome to prevent from multiplying. Koro seche mo mutate to loko kido mar gimwa luongo ni glycoprotein. Iwinjo ka wacho ni H3N2. H no it gino komachielo, N no be ite komachielo. Koro lite go oloko shapes gi. Koro kose loko shape to koro kata vaccine cha nyalo biro to inyalo nwang'o ka oko control maber kaka mokwongo cha. Koro mane gino minwang'o ka pile ka there is an outbreak to okungo take a long time kapok obedo control. But measures manwaritore gode weche corona ka, mago bende measures ma are very good to use sane. Achiel kuom gin wawacho ni warwako mask donge. Koro kiwinjo ka in gi flu moramora kata kopo ni idhi e public gathering kata idhi e wuoth moro, idhi idho public vehicle, ti irwako mask. To Ottoman mana ka nyalo mana wacho adiera man kende rwago abuog rombe ni kata mana kani bira piswa e county ma Kisumo kanyo. Ineno jadi morwako abuog rombe. Ang'eni nitie kata mana baraza sani kata mana chuny boma ma Kisumo ji nono kata mana gazede. Ji adi marwako kata mana abuog rombe. Akia ng'ama nomiyo mask nying mar abuog rombe ni. Ing'eni there is something in a name. Ma also is also scaring people.
nikech nying ma joluo keto ne mask no nying no rach. It is scaring people. Abuog rombe. Koro tiende ni kirwake to in koro in cartoon kata in gimom, you know. But anyway, number marwako mask is reduced. But ago mondo awach ni sani wan gi this outbreak and we must go into masks. Mano koro e gima nyalo wacho. Number 2, and frequent washing of our hands using running water gi soap bende, gi sabun. Koro walwoko lwetwa gi pi maringo to gi sabun bende waketo. Mar adek, ne kik wabed ka warire kaka kwa idho gari. Kik warire, yani geche moko sani rules moko man waketo ma COVID ng'eny tinde chal ka gima nowegi. Ji bedo mang'eny e gari and then people don't have mask, to ng'ato sneeze koni, to ng'ato cough koni. Koro ing'eni kuwuok to ji te biro yude. But ing'eyo bende gamo corona yot moloyo gamo influenza A. Mano bende agombo ni ji ong'e. But mano is not a ticket mondo mi wadonje i gari kanyo wafundre kasto kwagine. Koro antigenic shift gi drift cha ema kelo gigi. Koro miyo kata mana vaccine ma wan godo seche moko ok nyal tiyo maber. But vaccines are there. Koro the advice en ni kiwinjo ka in gi flu, ringi dhi hospital. Ka inyalo yudo some drugs across the counter, chak go meanwhile as you are going. Yes. Ero kama na inya daktari lero makara nyakoro mga jonga amedo mana paro ni kapok atieko kram na chenro makama iyoronwa ote lai magwa magote machuok ari adeka uchiel no mbui mar YouTube bende yudo wa achiel kachiel inyalo oro ote magi kanyo tabro bedo kasomogi ote bende anno kamoko bende osedonjo we asoma ne moko kuom ote ma bende osedonjo kaendi bange wabro bedo kwang'iane na portal mano bar migao mar thieth naneno kanyo ka negi update last mano kotenre kod positive cases mago mag corona ng'eni kinde ka kinde nag jalando ne mage kwan mag midhusi mag corona mabendo yude mana no sebudho last mana gitimo ne chieng' tarik 26 mogik mana gitimo ne chieng' tarik 26 mano mar dwe mokwongo abro bedo kanyisi namba go e kinde thuolo machuok kwa kamano asoma ne moko kuom ote mabenda neno kosedonjo Peter Thomas wacho ni Ramogi TV Sharon mano mirembo maduong' kabisa corona onge serikal dwaro mana manyo kaka gigolo pach jo Kenya e wach mar kech kod ngima matek masani jo piny rakore god wacho neno chenro kin Mombasa dongo doche manyoro jatend migao no selando mano jatend migao mochung' ne weche mag thieth en mano owuon e mabende no lando ni onge landruok mar corona en mana thunga mabende sibdo kadhi mbele kopogre gi mano aneno Ongwena Elias wacho ni corona Duogo to jatend migao mar thieth to ne okwedo wachno okang' mamalo kowacho ni corona onge mago weche mag miriambo to sechego bende wacho ni ji mondo oritre e yor luoko lwedo kendo rwaka buog rombe karadiera ni kanye koso gidwaro mana yo magigeng' godo jopiny mondo kik wuoye wach finance bill kod ngima matekni dong kata mana daktari bende osewacho kintiere gi flu athunga daktari ibro bedo kata mana ka itielo negi wach makama mar mondo mi jopiny owinji ber mar logo ber mar rwako abug rombe kinde makamagi Jaote Millicent kiwuok Mwer Upanda Siaya iwacho ni in kodwe chenro iwacho ni ino kigomba gik moko kaka corona gino miyo piny redore matek ero kama nya kuom ote mari asomo temo gik mar Vitalis Ochieng' Modgem Karari wacho na semo le chenro gi sani kiwinjo wa migao mar thieth onyis jopiny adier giwek wacho gik ma ok owinjore miriambo ge makelo shida shakahola kocha erin kore nywande nyaka giwach shakahola kumne nya kuom ote magi koka mano daktari kiwinjo kata mana achiedh nade mabende jopiny nitiere godo jatend migao Susan Kumicha nowacho kata mar mondo mi ritri ruak abuog rombe logi kintiere gi ranyisi mar flu mabende daktari nosiluongo kanyo ni influenza A ber kiboga rombe iroka abuog rombe nikech landruok mare bende nitiere mapiyo koro daktari mana kimedo mana puonjo oganda how to protect themselves mondo kik gigama kata mana influenza madhi nyime nikech kata mana influenza no waseneno muoch mar sikunde nyathi osiko mana ga thunga muk rum ang'o minyalo timo Erokamano ahinya. Jill, awinjo bende weche ma jothurwa ondiko ni kanyo to wawacho wach achiel. Gima awacho ka e gima Minister mar Health bende no wacho. And onge gimoro ni nitiere miriambo. Minister no wacho ni corona nitie. An bende abedo ka awacho ni corona onge. Omiyo kik ng'ato ket wache e dho minister
ni nowacho ni corona nitie. Corona pok oyudore. Ing'e ni pile pile kata kapok wacho wuok, wan kaka jolony wasetimo surveillance kabisa. Omiyo seche ma wantie ka kwariwore gi institutions wa matimo research, we collect samples, wang'iyo to wawacho ni mae kaka piny nitiere. Omiyo sani H3N2 no a subtype mar influenza A wach mantiere sani. Wacho ni obiro kawuono kendo obiro duogo, kech obiro ga every winter time. Yes, nikech wach ma osewacho mar antigenic shift gi drift chande. Agomo mondo awach ni yore mag ritruok ema koro nyaka waket mbele. Nikech sani sama wuok odine, inyalo yudo ka nyathini odhi skul. Koduogo to en gathunga. In biro kawe ni en athunga ma kawaida. Kare en influenza A subtype H3N2, to dwarore ni samora mora ma nyathi di skul tirwakne mask. Samora mora ma nyathi oduogo to nyaka luok lwete, nyaka onene omodho pi. By the way, hydration en yo makende. Nikech ng'eni seche ma ifuolo, seche ma igir, you lose a lot of water. Seche moko binge ni nyalo biro diarrhea. You lose a lot of water. And then seche ma in gi high fever, bendi ng'eni dendi ochwakore, ochamo pi mang'eny dendi. Omiyo modho pi, modho pi is one very primary thing manyaka ka in gi flu to nyaka itim, replace pigego mondo mi dendi kik bed kik idhi into dehydration. Ero kama na inya marariyo marariyo gi maradek gi nwasewacho wach mar spacing, luoko lwedo to gi all others. Yes. Ero kama na inya pa ni wach machel mabede nyaka bede ni wamulo. Ng'eni kinde ka kinde do wach ni higni madero madek chakre ne midhusi mar corona donje pacho ka indi. Kinde ka kinde nwaneno kata mana ka migao mar thieth na chunwa report thoe jok ma osechango, jok mod gi midhusi mar corona. En mana ne gin bende to wach ni bende ok gisebedo kata mana ka gichiwo update yo makare. Nikech ang'iyo ministry mano portal margi, mano mar website kuma bende ne gilando kwan mag corona thoe ma bende oseneno. Aneno ka the last mano bedo updated ne chien tarik 26 mano mar dwe mokwongo, parni wane dwe mar 6 ma bende ne gocho ni gisani piny Kenya mane dwe mar mokwongo chien tarik 26 kwan mag positive cases jogo ma bende nosegamo kute mag corona kwan duto te ne en 142,810 ka kwan mag thoe moseneno e kinde thuolo no ne en kwan mar 688. Depende kata mana kaka piny Kenya samoro migao mar mochung' weche mag thieth bende nitiere kata mana kaka koro wanindo e kinde ma bende samoro dibed ni nitiere corona adier kata mana medruok mag kute mag corona ma bende samoro nyalo bedo ni neno. Samoro kwa nyalo bedo gi ikruok makare. Wapenjere kata mana e counties magwa mopogore opogore. Kwang'iyo ute thieth mopogore opogore. Suptande bende nitiere gi isolation beds. Mano kitende ni moromo. Bende gintiere gi muya moromo. Bende gintiere kata gi labs minyalo pima mayud kata mana rapima e kinde thuolo mowinjore. Bende gintiere kata mana gi ICU nikech waseneno kata mana kaka corona samoro inyo nyaka ringre. Ottoman mana kinyalo mana loso kotendre kod okenge makamago ikruok. Nikech corona ne to waseneno kata mana inyalo bedo gi corona tekia pim kata mana vaccines tido ko iti kata mana ka migao landonwa mar mondo mi ji odhi okaw vaccine booster shots gine ka no winjo gi okang' machon. Ero kamano Jill, ayie kodi nikech nyaka wanyis jopiny wechegi. Tang'eyo ni seche moko ng'ato penjo ni to influenza ma koro dunyo ji kamani ang'o momiyo government pok ochako lendo kaka ne gilando wach mar corona. But agombo mondo awach ni ma gima timore almost every winter season, every year or every after some period of time. En gima timore. Kasto gimomiyo okwa land influenza ni kabisa en a self-limiting disease. Onyalo dhi adhiya kamano mo ka dendi ber to odhi adhiya molal. Koro cases ge are fewer.
corona ingeni is too virulent. Virulence here means ne okaso ji gi weche mag tho to gi complications okaso koro ingeni influenza ni to ka immunity ni ber to athunga biro maki kamano to bende ke yuro yath moko matino tino kanyo to be idhi adhiya maber tigine koro mane gino miyo oko endere ahinya kaka mar corona to bende corona ingeni ne nwaluonge ga ni novel corona novel tiende ni new gima nyien but influenza en gima nitiere mabende a lot of people also develop gimiluongo ni herd immunity en ritruok mar del mabedo developed naturally kibedo exposed to a certain disease koro nikech nosebiro kendo koro chako biro koro inwanka one already protected mane giro miyo oko endere ahinya but asewacho categories of people who are at high risk manyalo even end up dying so it is a life threatening condition as well just like corona but kaka wachene kaka en ikruok mag counties ago mondo awachi ni counties are even much more prepared nikech ingeni ne wasebedo hit by corona tingeni corona cha ene mano kuongo biro koro seche mano biro cha no biro ka people were unawares and then counties were also still young nikech 2019 that was less than 10 years existence mar county kawuono one 2023 we are actually over 10 years koro inwanka we are more prepared kata mana number of health workers are more, number of facilities are more, equipment mark facilities are even better and we are much more alert nikech structures moko bende nobedo formed kaka incident command systems they are still existing, they are still there and vaccines bende anyalo paro ne jomoko no kao jomoko ne poko kao and people have information kata mana preventive measures gi kiweyo mar vaccine no koro in terms of answering your question as to ka counties bende are well prepared anyalo wacho ni we are much prepared than we were in 2019 aparo ni ber mar mondo meja pinyo ka mana tinga kar kende nikech kata mne nyalo paro mar mondo midhusi mar corona landre kata mne piny ngima cases mokwongo ne chukra mna report mane piny mar China sani naneno kata mna kutendre kod rupode mopogore kata mna China bende sani haneno ka nitiere landruok mago mag kute mag midhusi mar corona kuom ranyisi iwacho ni sani gi piny China gi experience a new wave iwacho ni fueled by XBB iwacho ni it's expected to cause 65 million infections per week mano edweni by June koro XBB ni takene mana ni man tokton wadonja ahinya nikech iwacho ni mano koro wave manyien mabende nitiere piny China nyaka sani ngeni piny Kenya nontiere gi wave mano mar adek mano mar COVID-19 to bende wangeni migo mar mochung' noche mag thieth bende kok chiwnwa kata na report mag kwan mag ji miyudo kod corona bende nyalo bedo matek mar ng'eyo ni jomage mango kwana di maonge godo eman daktari keni walose weche kotendre koda okang' makamano ka koro muoch mag corona pod nitiere pinje maoko to ang'eni pinje maoko go bende ma ji ka wuotho ka bire pachoka ginyalo kata mna biro gi kute makamago wasebedo gi yomyom ineno ni kasa moro wasebedo kata mna ka wambeko chike mago magamo midhusi mag corona koso nang'o erokamano Jill adwa monda agol luoro moro amora manyalo bedo e pach ng'ata mae koro gima koro awacho kaka the real expert on this thing strain miwinjo kata mana new corona miwinjo mantiere China no it is not a big threat it is not a big threat seche moko ingeni wanyalo wacho weche mabuog ji kabisa nikech corona kaluwore gi kite gi timne o undergo gimoluongo ni antigenic shift ma is the major reassortment en ingene mokelo a totally a new thing remember na wache studio ka chieng' moro ne kodhi mane chal ka gima chal gi corona nochakore 2003 mane wan gi strain moro mano wuok Britain UK kasto nwaduogo wabedo gi 2013 mano wuok China kasto koro sani rather 2019 koro inwanka around 10 years around 9 at least 8 years ema antigenic shift timre
Antigenic drift nyalo timore yearly kata nyalo timore by yearly, twice a year. Koro mantiere China no manyien no, remember mokwongo ne 2019, ke kwano nyaka sani it is about 3 years, donge. Koro gima timore en antigenic drift. Tiende ni the new type mawuok no ok en novel, ok en quite a new thing, ena ner kata okeu man waneno cha. Koro meaning ni remb gi chal, kit gi chal, timbe gi chal. Koro the measures man waketo ka, vaccine man wakawo cha, to gi logo, to gi mask, to gi keeping social distance, mago are going to work purely adequately, mondo ogengwa kuom having these things. Omiyo adwa ni monda aket paro mondo ji kik bed gi luoro ni meta gino biro mauk ji ma ywe ji kabisa, onge. Biro manyien asenyiso Kenya gi joma winjate ni we are expecting another novel one in 2028, 2028, 2029, 2030. Moro di biro ma will not be prevented with the current means. To kaka jolony mago unono nade mufwenye ni samoro kaka higni miwacho mabiro go nyalo bedo ni nitiere midhusi mager. Mago nonro mutimo kalore gi mago nonro kaka koro an ingeni mai gima somo to ang'e kit jogi, ang'eyo kaka gilokre. Ingeni Jill ng'ami sedako go ing'e kite donge. Koro an asedak gi viruses gi, ang'e gi kech kanye kama achako go to ma koro wasedhi go mbele kamano. Koro ang'eyo ni they are seasonal. Actually influenza mwawacho sani ni emwaluongo ni seasonal nikech obiro by season. Season ok ing'eni en yearly, somehow yearly kata by yearly. But machacha to ena gimoro mabiro within a decade of a time koko change. Ke somo history ne tinwang kamane kako timre, mane kaka gibiro timore. Igeni the more things change, the more they remain the same. Jill longise winjo ga kizungu no? Ase winjo. Yeah, koro things are just like that. Ero kama na inya. Soma ni muko kumu ote ni kijane no kasa bende rengo mapia. So muko kumu ote minyalo duko daktari duwa keni kitinye kubedni watie koe kinde thulu mara dakika par mabiro. Ote bro somo kaindi nyakoro mgajuanga. Mana kinyalo kesi na muko kumu ote ma bende osedonjo. Ote ni kanyo Lucas wacho ni ine dala mara Mombasa. Penji na daktari ni tonga matuoni omako. Inyalo keti ya isolation ati ithiedhe nade. Dibedi ni wacho corona kosa thunga. Duto te daktari bro bedo kanyisowa. Kopogore gi mano daktari bendi bro bedo kinyisowa ka thunga bendi keti ya isolation. Dolphin kiwo Kisumu iwacho ni kaninwang'o chanjo duto bende gini nyalo yudo. Mano bende penjo mano ka jopiny bende penjo mathoth. Kanto wacho ni noyudo chanjo mana nitiere go moyudo nyaka booster ka bende nyalo nwang'o kutego kendo inyalo mana duoko. Juma iwacho ni Ramogi TV warit chike mathiro COVID-19. Isaac Sala mar Kabondo Gisambi waneno chenro gi Bishop Joseph Nyaura kachiel gi Juma Sala. Aparo ni mano ote maleo. Daktari to kidwoko na manaja neno marwa mopenjo wach mar isolation. Ero kamano. Isolation, that word isolation, gimo mean en ni ibedo kando. Koro wawacho ni ka in gi athunga to you avoid riwori gi jomoko. To unlike gimano watimo ga chon man wacho set an institution aside kasto idi keteji kasto that area bedo protected cha machacha to ok tim ga gi influenza, but I advise manaji ni ka in gi flu to you ibedo mabor, itemo bedo mabor, ibedo kendi mondo joma moko kik game. To nikech awacho bende ni gamo corona yot moloyo gamo influenza enie. Koro miyo en ok wadhi set institutions ni diter ni koro ndeke kanyo ni influenza isolation center, mano ok timga. But word kama keching'e ni influenza be nyalo bedo complicated. Seche mobedo complicated idhi ketwe word yoru, ok nyal riwi gi jatuo mabende kata nigi diabetes, mabende kata nigi heart complications, ok nyal riwe same word. Koro ibro bedo isolated. Koro in short, that special isolation thing, quarantine moro ban wawacho ga COVID cha tok tim, but ki tuo timio uwodu yoru mabende nyalo luongo ni isolation. Okay? Yes. Aya, penj mar ariyo
wacho ni to kano yudo vaccine mar COVID bendo nyalo konyi e yudo influenza A H3N2 ni ka chako ni jogi kata mana corona kane yudo vaccine kata corona in fact question nene wacho ni COVID-19 vaccine koro kana chako jil to na wacho ni jogi wuok anyuola mopogore kitgi to dwa chalre jil kaluwore gi symptoms magikelo but gipogore gin joka RNA yes RNA en kuma gikane wechegi gin RNA gite but corona is a positive stranded to COVID influenza is a negative stranded virus koro ginigaji luwore gi kitgi opogore gi kaka their makeup their structure and etc vaccine mar COVID kata ne yudo up to booster to ok nyal protect against influenza A H3N2 ok nyal protect koro nyaka yuda vaccine mar influenza A H3N2 no en ma nyaka yude koka ibiro bedo ka in kare ma vaccines go nitiere facilities kedhe to ibiro bedo assisted to vaccines gi ka nono nikech ma corona bende ni ka nono takede mago mag influenza yudo gino ne ute thieth system mar Kenya vaccines ok charge ga vaccines ok charge ga save for maybe anti-tetanus maybe mago but most of the time government facilities ok charge ga vaccines. Ero kama na inya daktari donga semo ko kumote mabende ntiere kaindi bange abro bedo ka winjo pachi mogik mano kotendre kod puonje mabende wapuonjo oganda okinyi makawuono ntiere brother Kuku George iwacho ni wuok thim Lichoinga e county ma Migori Sharon Penya laktar ni to ka chanjo mag corona yande eka o expire ma owang to negi kao pesa jopiny modhuro ka ikelo gi pacho kae en era diera ni jok mano chanji dhi bedo ma safe to be Kenya dinyalo kelo pesa mag chanjo kendo daktari dwok na brother Kuku George ai akuku ingene jopiny mano miyo vaccines gi o expire nikech no kel number matin kata ne jo Kenya but koro nikech ne wa develop cold feet yani ntiere kaka ji ne ok dwa dhi for vaccines koro ingeni bende every Kenyan nigi right ingeni you have a right to life right to treatment koro onge kaka ne wanyalo dhi wachun ji but it is not the government mano cause expiry of this thing it is the people one jopinye man one time already koro you know ingeni tich sirikal en mondo kel thieth machiegni kose kelo to kinya chuno dhiang' modho ineno but bende kiki wil ni neno ka joka Shakaola mano resika no tere court ni ne gidwa tho gitamore chiemo koro in bende kituo titamore dhi to Public Health Act nyalo maki ero kama na inya benda no kida donjne gi go ne gitemo mar negore ito ne gi kaonge manegi kata kamano wacho ni idhi chuni gi chiemo ji 65 warito neno pono ni bochuni gi chiemo to ok gin nyithindo magi yie chiemo mage muon mako to bro bedo kwang'e kaka man daktari wacho ni mugi kwache ko chenro mano mar rupinyo kij makawuone ero kama nya kuom puonj ma bende medo somonwa mano ko nyalo tiko chenro makama wacho ni mugi ni nya koronge jonko tendre koda midhusi mar corona athunga mosebedo ka dhi mbele ni diwach nango jelero kamano mogik jothurwa jokanyanam athunga ni ng'eny kendo agomo mondo awach ni in my own estimation aparo ni osemako close to 70% mar Kenyans kang'iyo over 50% let me say that over 50% of Kenyans and mano nyiso ni kose kao osemako atamalo moloyo nus mar jo Kenya tiende ni nyaka warwak mask nikech ikianga midhiro mogodo tase nyisi ni eno spread one day after getting it to koro ng'ato ka ng'ato nyalo spread to every person koro rwak mask to bende ana advice gaji ok en sungruok
wawe uru moso ji mos moro ma yog ji miro gine bede mzungu kidogo seche moko bi nyanyi so hai okay maka lwet ngaro gato maybe oseywe ume ochako duogo mosi jika musire ke kwakre you see kwakruok ben ngeni kelo face ni this T-zone ineno ka T-zone kia kama kede kama ilungo gani ka ni T-zone koro seche mitero your T-zone closer to T-zone mar ngama chielo idigamo yamoni koro we can say hi katigoti katigoti ngasi mose gibati kama you see koro most no and one of the very critical ways maneno ka influenza ni spread godo koro mano wanyalo restrain ourselves kidogo kasto walwok lwetwa pile mana kaka waginenda kasto spacing bende watim jogari Jil, ado mana wuo gi jogari, jo matatu yawa. Jo matatu ema miyo gini spread ahinya. Nyithindo ma school, jopuonj, konyuru nyithindo nyisgi uru ni ng'ato ka ng'ato bigi mask, nyaka gini dog piny. Nikech wadhi yudo ka thieth bro tamo wakata. Facilities nyalo pong'. Jil, erokamano. Erokamano ahinya daktari. Wagone erokamano kuom yudo thuolo mano mar twak kodwa kaka TV mano mar Ramogi. Kokumanya korom gajuanga manona daktari kendo ngire Ottoman Adel jalo nyeweche mag thieth mabende nagolo doke itwa kotendre koda midhusi mar corona kanyakla koda thunga nani tiere wach ni ntiere kaka corona medore e pacho kaendi en manani jatend migao mochung' neche mag thieth e pacho kaendi Susan Kumicha Hudichi manyoro no wachanga ni mago ripode mago mukadiero wacho ne en mana thunga mabedo sibedo kalandore kalore kod piny mosebedo mang'ich ang'ani gwenge mopogore bure Nairobi ka bende ng'ich moro osebedo kata mana ka sokowa kokamano bende no wacho ni kaponono ni in gi ranyisi mano mar homa Prof Ottoman Adel bende nosenyisi kanyo ranyisi mabende athunga bende birogo idhi mane od thieth mar mondo miyo pimi mar mondo mi kik wach mana ni an mana gathunga nikech daktari no wacho TV mar Ramogi ni mana athunga mosebedo ka dhi mbele japiny odhi mar mondo miyo pime dong professor I feel some signs magigo to nyaka wadhi hospital nikech okinya ng'eyo pogruok to bende ng'eni okinya ng'eyo ni to strain moro moyud China cha osechopo kosopo chopo koro ber namba 1 kisewinjo signs ringaringi dhie facility weche mang'eny onge ka in gi NHIF ka in gi gine bende NHIF be wakauru nikech mae yo mwabiro ritorego samora mora ma watu erokamano ahinya koro nyakwaro mgajuanga koro imbi keyo weche makamage kan yudo puonje achiel ariyo adek mabe nyalo ting'o kotendre kod chenro mar odiochieng' makawuono bende puonje ng'ato en bende obede gi ng'eyo ng'ato mana gathunga rwakuru abuog rombe nikech athunga bende landore dakika en 30 tok saa 2 mar okinyi yiena mar mondo miaka yo matin mabiro en chenro mano mar orako daktari agone erokamano kuom yudowa achiel kachiel kendo kuom biro e kaunti ma Kisumo mar mondo mi dhier twak makama orite uru masani nyinga Sharon Ong'aw